oseyawo gi mang'eny, abe aseyawo gi mang'eny. Asebet ka yawo gi mang'eny. To kodhi thurwa kucha to nitie digital laboratory moikre ere rachne koyawo kaka president as a sign of approval ni that program nigi tacit approval from the top. Mano bende ber nikech kiyudo ka nitie ndara minister mar roads donge nyalo yawo to ka president odhi yawo ere rachne. It is one and the same thing. Wan watiyo gi gimoro miluongo ni one government approach. Kaka kawuono sani an kabonyo ka fishing kucha ok an minister mar fishing. Yeah? What you one government approach. Koro kia kanyo nitie ndara mfangano kucha. Ring road mfangano kucha. Mose kete pesa. President dhi mango the commission. Kwa kanyo nitiere pia kama meli gowe. Nitie achiel Kindu Bay, achiel moro bende nitie kanye Homa Bay. Koro ma Homa Bay ni bendo dhi mango odhi yawo. Mano biro konyowa giwech mende madongo dongo biro timo to go kanyo to biro gi mwandu kata kawo mwandu katere ang'owa katere pinje ma watudre godo kagi. Kwa dhi uriri kanyo bende nitiere osiptal midwa chaki kendo uriri kanyo. Then president dwaro mo kendo gi jotelo mopogre ok ochuno ni jotelo gin mana jo siasa. Wan gi jotelo mar jopur. President dwaro mo jopur mapuro niang', obedo joma puro mchele, obedo joma puro pamba. Okay? President buro mo kendo gi johala. Jotelo mag ohala. President buro mo gi jopuonj. President buro mo gi jo kanisa, joma mine, joma kijende. Matin ni stakeholder groups mang'eny bende buro mo gi president. Mane miyo joma seyo wacho ni magi yore mag siasa. Nikech nitie wach moni Homa Bay bende gidhi ya ofis mar UDA. Ok siasa ing'eyo waweriwo siasa gi dongruok. Waweriwo siasa gi dongruok. Siasa wajibo timo 2027. Kore ka gimosebet kwa wacho ni wan kaka national government wadwa focus on timang'owa on tiyo ni jopiny. Kendo wasebedo kwa wacho ni kamoro amora mwadhiye to watudre gi county government. Nikech yiero nosetim. Wan sani gi national government achiel motelne gi President Ruto, wan gi county government 47. To chik wacho niya, constitution marwa wacho niya, ni wan gi 2 levels of government to gin independent to kendo nyaka gibed nyaka giti machiegni. Makata mana limbe ma president dhieni ana wuon asewuoyo ga nyang' nyong'o kawuono wan kode kawuono ma awuoyo kode manyise program kaka chalo. Jotelo ma Nyanza orwako asewuoyo gorengo manyise kaka mpango chalo. Wan wadwa ni mondo all leaders ma Nyanza mondo timang'o mondo rwak president nikech en president ma Kenya mangima. Ingeni koseyier Trevor idhi keto ndara kamoro. Ndara ok nyal pogo ni an ok nyal wuotho kuoma ka nikech ni go kura ODM kata ni go kura UDA. Ndara nyalo timo mano. Ndara sab ji ang'owa ji duto te. Winja kiketo pi ok nyal pogo ni an ok nyal tuoma ni nikech ni go kura kocha. Omiyo wacho ni weche siasa go wan ok wadwa donje sani. Jopiny ginadi achiel, wan gi Kenya achiel, wan gi national government achiel,